Basi kwa mwa kakile noendo mailongo ni celebrity mabiro ni teacher day kawuono ni endi to kaka pile wanyaka wabedi wendo maro mabenya ko winji koya kume kabisa kanyono endo nakuri maber kabisa ni mailongo ni LTN kai mibiro yode koponi pokiwinje kaendi mano pokotimore to koponi osetimore to mano gimabilia mbugi manono mokalo kawuono ni endi wabedo gi Jano the governor longo ni Jano mami ano kunu ka cha endo ingama poko follow page ni endi inyalo follow koponi poke subscribe YouTube ka cha endo longo ni LTN World Trending Nation, please do so. Kaka pile hobido hosted ka endi gi Tibim family ingama gombo mondo golo tome moro inyalo biro ka endi casti golo Jano the governor. Yes. Ingama pinyo ngeyo lakini boso jo penye. Ingama pinyo ngeni mtije ngapo moki chaki penje ni ati bwana kuru konjo pinyo ngeyo. Ini boso jo penye. Boso pinyo kwe. Ingaba kabisa Jano the governor. Jano mame Jano meru magara chiene be mara brada okigombe. Mano mondu baba u. Noli Jano jaber putate. Eni purego jiko tidoege u. Gimo chiek buro loyo. Jano gimomi wakili kaendi kawuono wade direct to the point mondo me kikwa waketi gine mang'eny iwinjo iwacho ni weche ng'eny lakini sachuo sai machuo omiyo sama koro sama chalo kamani endi wadi napiga magoti hata kuchukua wadi the point aneno ka iko na hiyo mani background gokoko sana makoro gitim gima gitimo kok gigoko jo background kata watim interview oko ingeni koro tiko makoro hedo leo wajiri bwana watime oko Jano kaluore gi gimono babigo koko kaluore gi gimono timore gesa kacha endo nyoro ne igo arambe ne narambe maber kabisa. In fact we want to appreciate our fans and any other person munu jitokeza mo biro kachacha endo ne narambe mabera yenya kabisa kendo ne jiugo mondo okony okinyo blaki jotumbe mopogore ne ntie gigolo gik mane ginyalo golo kaluore gi scenario no endo inyalo wacha mokwongo kaka nyoro ne chalo wachak kudho kan mokwongo anamor video mochopo jomogolo matin magin godo mondo gikaw kinyo blaki no anyo miacho kata by the way nekech iparo ndalo mane anoluti okinyo blaki is the last lady I ever hosted. Then I left there kuringene ka unyo ni timo kan lighting ne nyaka chopi ikech more nyalo bedo gidech mbele kanyo manyalo kuna chopo. By the way lolo TV nugo piny narengo narengo koro to krengo na oni koro luare lokem ato da de mani zoni wuok ni lolo ogolo piny mok det ni mo piny ni we ka pore kaje lakini Jano nugo lolo piny wale ato nugo no support ramo Ginu sakata Darilo ching dongane kajene endo iwacho nini biro kacha kalore gi uhusiano mari maber mono un godo gi okinyo yake ma itemo wacho kacha ni lady mini host mugi kasto iwe okay koro gisa nini ende can you say your information achopo wacho no this was my actually anaerega okay koro kachopo Arambe was not just Arambe. It was Arambe until it reached a point where it became now a scandal. Kapo kawe saidi I want to address Mcees on a serious note. No, we have if I'm not wrong, hapa ninginga 43 managers. Bana jogori wore. These people can make their own meetings. They can meet and talk. One give us they can talk at their own time. They can talk. Magirom. Kechuri msani ko lokola bogi msani. Koro one gi bilungo ni Mcees. Mama tata ndo gini kida wuok. Mcees. Negetimoro ne ano mari oknyalo. An mi jakita goya oknyalo. An mi jakaya. Ogina ne komedi kuma goye. Ogina hingo. An jakalo oknyalo ya. An agenda oknyalo ya. Koro ngane oknyalo ya. Ema actually
inyo MCs. Number 2. Unuro Mosadi. Kaka MCs. There's this thing we began the other day. Did it go far? No. Keti anok nyaloya. Anok nyaloya. Yeah. Ko manyiso ni on your side. Ingene MCs osebedo katayo ga kiyudo liel gine magitayo yudo chokruok gine magitayo to MCs gi be mapiny ridore negi ga makiyudo kiani atom no yanye MC no kudu kazi gena bire ko MCs gima koro mi chawa saidi ena kene jogo keto ga jikunde sami wacho MC ibe ile MC as MC lakini of late okanemc ino kinemsi menjake okenemsi apo kanemsi ogena to ergeni kana kenemsi ya so brand wacha team koko korgene enen kala temben kien eben team ne kien ebi ko siko nade ogena ko gati mbari ko kwenda temben jero company limited this is apple and company MC you're on twere pom japo gimora bana motebo and that to my power brand. No, you want to be okay, Lando brand. I don't get you brand. I don't have a brand. Orlando Cocaine Railment Company Limited. Kamalaika. Kutumiade, Malaka and Malaika. Coco company, Ben company here. Many sonny in short cogena or walk Malaika. Poden again. I put an again. Eto put an again. And Gimotemo and then a brand here. Yeah. Ano pokapura brand here. Okanems. Because you want the land. Because somebody get a company limited. Tokoro. Na winjo ke dhao kaje chaendo kalore gi gima timore ne MCs iwinjo ka chutho jusiko ne MCs gigo koko another one MCs onge gima gigolo kendo kata koponi idhi kata kumoro ma gimoro ne timore lusikete chomosi kaje chaendo tiyudo ka MCs gi mabende ing'iyo ni kotimore maber to negi time maber kote more marache MCs no okay ni jogi play role maduong especially jogi play role maduong samichoke but jogo chechu you know managers nyalo manyine yawa ngane omari biuru kono wachoke kama hivi uriemo bichopo aya msani owada an gi shoku moro land na owada bi kawuono itana nyasi lakini by the end of the day you know msani kore rache ni gimogo longe alini kana pora tin there's this artist called Kofi Makado no yangere ogina do wan kata gi amiso twango mawacho ni owada gimogo longe ko kemogo saidi nyoro I personally was an eyewitness Kivo Makawili is outshining out Uncle Sam who has been handling this thing from the beginning ni Uncle Unugo Makoko gimogo loka yonge that's Ankobo koneni amine ni gona koko ni anadaka or okadaka or adir tu by the way ema no ara no kalo kamera koro gimote more no it's not good MCs gi emata yogini ara ni wonde ni ade in japo koro ininda ananda itiko wer koro wadri ya koro ininda itiko wer I don't be a teach MCs ongo Dogona wako jaze be. Nia ana nido. Aseti ko wer. Ema de la mo ko ro wentie bi ka micro. Ko iparo bigini. Ka chutho jogi to indi konyo MCs konyo serious. En yo ma wa handle go ourselves e madu ko wachien koso waberore ahinya koso enango matimore momio MCs ok milo nikech chutho Ohangla to miyo mana jo corporate MCs luor iwinjo inyalo yiro ki in MC mar jathum to ko pango launching oluongo bina ipango launching oluongo kumon gima timore ka yani gima dawacho onge mana moro miande wada otina wada wakonya then moro mi jawanglo yie kodi ingen nitie kai konye gero brand kendo kodi samaol buog na mne wuo wada na yue buog na mne wuo kendo sabi wuo no begine no ni onge gima itimo mago knende gini dongo an pura yueyo wo otieko to dio bedo piny kaluore gi gimono timore nyoro e kind Kevo
gianko sami anto nani stage to noka uwe na temu juu chini mondo miala hata kora dao ndio temu chini ukiwe hata kora chopo kuma dao nyaka ge just system gino no hata akoni MCs ba Ochayo gi mbage jo makoro wuoyo gi dik kelo pesa ka in ke kono ngamo luongi luongo ri kendi stage ka okoluongo re aya the other time the scenario of Kofi and Ogina no luongo re stage no okoluongo re amiso twango not twice kana ka wana ka Oscar Magige no luongo re stage bwana wasanii wala bwana no kana MC niti ngat makoro ne kaendi to okia gimoro temore guys ngene sani koro waketi ya wiye maybe ngamono okocho pegesa kae chendo inyalo pingo ne matin kaka nen mondo mikoro kata ko discuss to at least ngato ngeyo gimoro timore makoro kelo koro jago makoro kelo jago bana tasete ya mbele wacho ne bana jasige walo bwana bana jasige walo what really happened ane anti kora apenyo on behalf of those who are watching Nyoro we went to get some there and da kodi go menade nikech I knew that lady koro wabeda beda pin mokwongo min jaki golo pesa ne oklandi nikech an min jaga kunyalo ya ogolo pesa oklandi awako doge straight kane kuon odo oluongo kitim joka wacha golo seiwa moro wachuna kilando marwa kaka MCs jotume miuwe wan wachuna ekolandwa yao eka ndo samula ngejo mono neno mari omari giambai ulando wa chuno ulando un giango sa mama ngene bakora je by the way yeah msuadu mingabe mam msuadu kelo chokrone ogolo mare okolande aya oluongo jo sei poduling ti kagi mendo ken ngama gulu pesa ne ken pesa koko mokele makoro mi ulando mokongo wari atu kanyo ineno nikech ambeni an stage na luongo an personally an mana luongo bade une muluonge mwako ni Deye moni luongwa time na beno mja kana microphone luongi jogeni lengali kama unapimi nini koro kana luongo menjake ngane mwacho ni entiri nge kaka nuru atime nuadwa no washe nikech MCs ne nikacha ni wan gijano de gavana ne wan gi wana is not interested in microphone too much ne wan gumari na ne wan kacha cha ya loji panorama ne wan gi kanjo ne wan gi mose konyango koro kanjo emono chako gicha gendi yanko sam ko ne na to wacho ni umari mark na kacha onge mark ne ngato ibe goro chwake nikech kacha ne ngato ka ngato dhine ko donga koro kwa make wambe odhire gianko samtango zamu wachonea wacheko lunga luoch mondo kawege ngako gamata hiyo donga lunga mata ana mata ko biro tamie microphone to pende no mari ni lunga monda wuo kaka MCs wuo koso monda gold press by at this time ogwelo serado rege getin hiyo endo koro golo tin ochiwo pesa hiyo kori ngene an yo ama to koro ni ati inena kagima ambe podale MCs weteu muoyo hiyo kori ngene be ka one abato mera we yuara ko ke chanto na luonge hiyo koro igora bado pain the thing is nothing you muoyo nago to ochalo kagibo gire kasru odhi mbele ma ogelo nyero iwinjo kose golo pesa na keno golo pesa di to ko ni embe lo gole gige kiema ga MTN kiema ga ngo wenyero kanyogo gila so I didn't know yet no golo pesa adi then kai mbele kacha kata inga ka jano the governor ini kwan ko ya kocha iwinjo to nitie beng samoro ngamo dwa no bed exposed ngato kaka ngane ogenya ngene ko golo pesa ko dwa ni ati ni wachi ni ati yo golo pesa makama iwinjo jok moko machalo kama unless ni owachi ni ati landa kama iwinjo koro samoro ngato de kacha chatu samoro golo kata 100 for example anna kia pesa mama daga na golo 100 deka side kala donge koro ngene an ko poni ngato luonga for example tadia golo 100 tawuo ng'ejo neno mari kubiro to ogolo pesa ok dagomb mondo ngato o mea chae nyankech okudhi wuok maber kore momi an neno kaduga le awacho ni samoro nitiere kako timore nadi kech wan kwante to ne anwa gengo gichien emomeyo
mano korke ano kneti niyo nikech koro mano MC koro nothing like that mani gimono temore koro I react from that part mare MC ketri ane stage okranga wuda niyo sai to koro ena ko sa lando matini ane mioro kwa na mata mioro kwa joga ingera amaro dugo didi obiro ogol ulong kupa ogol bayene je kuoye aya amanda ka kulungwani ya wabi ure wasini je koro walo kodo ya wana ogol na wata bobiro kendo ineno kata ne wan mana likofi kata ne wan ringa wan wadhi mbele tikono ni na mar kofi wuok alofadek miare ikono wa twachini kagi serio ikoro koringeni in mbele kaje cha bwana inga mosebede stage ng'eyo I concentrate ng'eyo ne joka ka kikni ni unaido information yani gichien ko chichani gine kama gine kama sana machalo magliel moko pangi iwinjo en gi mitimbe radha ngama go thom igo ngama nitie mago thom koro irito program kote kuni ko chichani warwakelesha kuzerwakele kecho oken gi mono opang ndalo go tema. Exactly. So that is what happened. Okay. Makoro wacha koduge pacho moro mar koro birit kaka. Na koro abude stage saidi. Koro kwa lore wachini. Wagolo twago sei. Kaka gimo timno okber. Okber saidi. But umu wo kacha kumako ne Mcees. Na late no by the way. Ngene ochopnya kubaba ida system. Ilo na system nango. Uri wachini. Ma kweli parakari ude munego kile yao. Wachibadade. I want to tell them that. Yeah. But I'm just the governor. I was born once, I'll die once. Anakoni kanyo. Because bank thing is nothing. Kaso koni bank thing. Madaki can't solve. Makoro you believe ne Omari yangu sam tore ore mondo. Ore mondo. Bade atakani ade. Jogore ore mondo kika ni wane bodo discipline. Yakora mongaka yene ndo menungu ni celebrity gossip. What am analyze culture ege survey like mono temore and sama puro ni podwane late maru kinyo black kake neno no endo kinyo black no yakanye no endo kendo ne wane bodo ne nyasi motemore kabisa en manene kumoro moro moro temore to weche nyaka mabecho to gi maricho koro kata wanka wangiyo mabecho to wangiyo maricho mono temore kanyo no endo kikui will ni chien kacha ben wase wacho ni wan kaka jojawa twari ore bana sama ngato to moto waene maisha ni yako, maiti ni yetu. Koro gisa mono kivuma kawili odonjo. Kani mono wicho dugo ketore gisa. Kanya kuma koro onja ochunyo by the way. Kevo gisango sama ler ne ande. Iwuoyo mang'eny pesa to onge. Berni anoe pa no. Kato gimamora anko be doka doki immediately. Anko era wela kina dake oda. No, Guinea ni kevo kodaka. Mangoro kana no. I don't know kevo details unless you ask understand. Kore ondota na wasani koro sidi. Wasema jati moro mari cha Mcees. Lakini we giving the hand MC lo ni jatabodo. Ingeni ime no yurukai Ohangla Mcees. But ya no se wankolo gino omedo ichuanga. Ana bi style gi fitina no se. Kuna golo pesa mari fitina wala wago to kuna take mini kao samono anko samu konni one ungoyo mang'eny. Are okuecho. Girona let neka Atalanta, girona let ne mata, girona let nan personally. Kichare call from the scenario mane ami so twango golo ka wuo koni Mcees wuoyo. Aya, are call from the scenario mar dikaka coffee. Akon bana. How do these people take us man? They are brands, we are also brands. Gibro rumo. Yeri komeda rumbetek. Tumto. Itinga muhi. Komeda ndo rumbetek. Yiri ndo rumbo lakini komeda ya. Si leo. Nengo tinga muhi. Ndio muhi ndio. Yiri rumo. Opanga kama chilomo yit. Ginako why is it not twice? Ibuyo kama pile. Ukore zineno no support ni kao part mar akusam kuzo part mar kivuma kapili. I have to support MC kichoka jathum. Jothum support like ngime yen gere ruoge.
I support MCs. Ka koro gini giyande. Gime koro gitiye giwi. Omari, agobo uwoyo matin tu, but chien mar camera mo. Okay. In the first place, and I was not there. But I'm among the committee. And a group mar committee mar liel no. Yeah. Mama no nindo and one of our member. I knew about everything. You are member, period. Yes. Continue from there. Yes. In the first place, unana unyoro katanyo lonj mana lepu. You have got no voice to raise. Nyo Deye kiji. Koko gwelu. Kuro kwa uru mwono. Gikelore. Aya koro mbaja thumbu. Aro jekwe. Kori agolo kasama kama. Weluongo. Akanga dalanta. Yimi gol mari. Ilo comment kwa phone. Ile no Mcees ni Mcees tseki. Kata wacho ni ntie fai muro benatima. Migolo. Na chulo nket nyoka timango. Nyoka biro. Kalore ge chik marwa. You understand? Nitiere fine mojo madhigolo fine mojo kumanyoro compose that event. Yeah. Niket mano chikwa. Yeah. Kuro ngitire kania okay, I'm very sorry. Okay, and I respect everyone. But if I may ask you, MCs, do you have anywhere manu discuss here and you have to be there as MCs? MCs don't have value. Number 2. MCs cannot lawyer. Only say magi bro opinion magi won ke anga na yin. Magi walo bana kanya mistake. Thank you. Yeah. Event manyoro nyo wanigi angwe. Number 1, one give venue honors, manobedo approach mo kwan kuye. Konywa urugi venue ni watigo chieng makama. Mane they were expected nigi bedo kanyo. Yeah. Number 2, nyo wanigi jotu monologues of this event ma member gi koro nindo. Number 3, nyo wanigi sound manyoro tiyo kanyo nikech dugi tero ne kunyal team maonge sound plus vyombo, yeah. Number 4, nyo wanigi fans manobedo invited through post social media. Ikindo makwano gi jono gilando mare gino gilindo. No, you were invited. Lakini koro ine mengi. Are you venue owner? No. Did you have a sound manitero kanyo? No. Are you an artist? No. No. Sinu wasani what? In terms of that home. Yeah. In remember Mari Longo Lake Zone whatever. No. You are not. But you are there. Yeah. Then you went there as a fan. So we had no voice. Period. Kore MCs we toko oh lungu miel. Chima chero kantiara ambi. My advice to MCs. We rock ni white. Jogi witne. Even in wasani, they can meet at their own time. They make the arrangements. Go there. We are going to do this thing on this date. Let's make this one in Kisumu. We are going to make another one in Nairobi. They have agreed on that. Physically, I want to make appearance. I'll send my manager. What. If I fail to come, I'll pay this fine. But also I know to you. Managers, give us so you could I can't need to nagi with my man. Gito gise winjure. MCs makoro. Uwe mari muna change your model. Mari nuwe ito. Ingama jamana. Body. Mari ola lofu. Hero. Omendo 1, Omari. 1,000. Omendo 3, Omendo. Where? 1,000. You as you. Sami in kanyono. Managers boluori. Wasane ko boluori. Okay, my give me page, and Onyango can also help us. Nikecha is one of the artists. Yeah. What do they expect MCs to do? They should be oningubedi wabedo invited cholo amondo odwati kwa bi so ere kako ningukoro time nikecha watch MCs every now and then. Gine magi conduct gine be mita kinda ge iloni gidi njo kuecho ere kaka wa team na MCs. Yeah, adwa kika. Koso MCs ni enkumorumo wagole MCs. Watch MCs owetunwe. Wa munda doku. Sete my vet makamano dwa timora to wabedo record game no ngon budget. Yeah. Garama mar in that event. Nitiere venues moko mamondo mi uyud na fast uchul. Na kuchul ya. To kanyo mondo mi utim tiere securities manyaka be uchul. Though in most cases wakwayo ga jathum ka jathum no mondo ka beto bigi security ne mondo mi kagere wore to koro kwa chul securities. Yeah. Then we having the sound modi tiyo ko kai. Nyaka chul kako biru ABCD. But
nitiere kamoro mosebedoga ka waignore ma an I don't support. Mcees. MC ni be en ng'ama nie tich. Ng'ani tiyo. Uripo bedno bedo piny wang'eyo ni wadwa dhi timo event makama. Wadwaro Mcees ang'wen ama adek ama achiel ama ariyo. Garama ne en pesa maka. Rocket ano e budget. To wabedo approached officially ni wadwa mondo ibi konywa chieng' makama ABC. But jothum wan wasebedo kwa advance maendeleo. Nitiere contribution mag managers don't contribute makendo gilongre ni managers ne gi register e chama kaka band different managers okana weya ko nitiere any MC my is registered with the work. I'm not sure but what you people can do in life standard mar life me raise is how people will take you because the truth of the matter gimoko wanyalo wondore. Let me tell you. Being any jathum nyalo ke stage to MC near stage to event endelea. It is true. Event endelea. So in a man means nango role ma MC play a band within the event is more sensitive. In fact, inyalo dokan kinga mano woke all day. Ma asewer teno bedo nyako to mari koro kuchako wuoja no kuchako wewe sel to ngata koro nyiero. Yani it means ni koro idonjo e chunye. What you people gima utimo is more sensitive than even go yapo. Imijo. Nikech in nyaki bed pin be come up with idea enango masane maka wacho to yani ngiso ni gine ngima baruwi but with us anase go to manyalo go maka go Kisumu ta go ikure to ino kinyalo wacho gimara chen makidhi Kisumu mane mi wacho ABC. You understand? Kurun MCs you have to challenge yourself mundu raise standard to you are the majority by the ungen tingeo nuku nti standard makure kaka wan sani wan ntie kaka waketo ntie kaka ki treat jathum kateba to bani no in had time ibo galunga no gajo tum to gocho chieng matum ti go event ni no to kadibi nikechango ibedo watimo lunge nango ilungo ni how do we call it in discipline? No ntie kaka English luongo ni orientation. Anyway koro Owekgi kurdi ure standard buacho ni hawa jogi watiyo kodgi Umar pariane MC nyalo biro ir kamiti mo MC tiko dinya ka dakika mogik to MC no onukia ne de cholango to tumbe moko be igno nyaka maje MC no tini matiek te no de ndiga jero tinango to ti ase kale mange mani no nango achaya biro dikechango standard uni wege mutamu utimo nadi mutamu race it is your high time monduka map girewruok maru mubende ungichike iminjo mube unaona kichike onwa anto koromat kore utaratibu wa makataki manoti merecha dikoro sani minyalo kada mna luongo meeting jothum no team MC kama tilongo jothum tilongo mzete itiwo about that because nyaka waluor reuru you understand achake kana chake chanke chango kopuru nyalo donje WhatsApp group wano to aparo nyalo nyiero sana one group kanyo wawacho ga everything wawache to kendo wawache kaka kanyo wayanyere kata moko mojo ndakika to ABC digo mago ni kanyo wano wacho kika wataka but again wawache within us okugo imido nikech koponi dhi wache kaka kono be na wache kata to kod sani abe kara kevono nyo wacho gino ne jathum moro mabe member ndiko sani and had time but ngin no wache ni kachango ndio magi jok maonge nini mako makoko you understand it is very wrong ko you MCs come up riureuru keta dir makene mangie msane ni Kenya waka to gimiro atimo kiongeri to okay manyisoni the first step ma MCs oningo bedni kao en nigi kuongi bederiwo kada nsasi ni gireuruok dancers but dancers to tese kamolo kata MCs but giriuruok koponi ati riuruok manyalo konyo to dancers ne yudo kongelo le makori kori dancers to yenyo by the way kana jothum koponi ati riuruok nyalo keto ji step
Tango mi dancers po nti kuma intere. Dancers po kaneno ko po no bedo uplifted bas magi dancers kata nyoro no luongo dancers. Yawa dancers mago. Na dire Mcees no ko luongi nikech gionge gedewro. No carry the name dog. Mata ka no golo kaka mata. In fact no golo molo kada yoga memoko no golo over 5,000. Aya. No go mano ne mare kaka menji yake. Iwinjo. Jano ka no golo. No ko wecho ni eti mano ke no ure mare Mcees. Iwinjo. Mend jano. Ogolo kaka jano. Dansa to koro kata mana mare no. Emono ko bi. Kero genere wo. Yes, yeah, I agree give me what you know. But strategic plan manyato mi ngato donji kata riwo. There must be something ingeni manakaka uwacheza nini enough is enough. Gini giwegi mapuka gichopo magi wacho ni enough is enough. Olumari ananga kitabia chia. To kanite majopo mbede kitabia nano. Wapo change this industry. Ani parna believe gani ya. Sama chunge mbele awericha. Joma miela gote. I believe gani mako kagin fans nate. I believe ni kanyo nitie fan marja jawa. I believe kanyo nitie fan marja dancer na MC. Yeli jogo te kanya na ignore mako te gini joga. I'm a person an kataka pona di gochoga woko. Na travel gi joga. Nitie tabia moro mitimo gani ya. My kuri mi rooms. My marida no ni band leader. Kido kaka dancers bidu tukimo kido ketika moro maongelo re kabisa. I don't agree. An makata chiema gijogi te kala chia. Mondi lost that. Mondo tamanga to tiyo ni omari to tini gi chunyadi to tiyo ni gi chunya chia. And kopo ni nyalo kelo tugo kai ngata muse tiyo ga koda will confirm that. Omari am a person makopo reno ne kapo kadiko di teach that I agree ko dinia ajuli pesa makama. Dan mana jipanga ga abero agbaje da makata so chao ketore oko ketere anana ki plan ga. To kineno ka sokoro de maber tineno ka jotukate omor ginye nao ginye ne medo gi koro gitiyo gi chuny but un kaka un jotho poda keto jano gine bench kai nikech one ko decide achiel un kaka jok molo oseloso group un kaka jotho u discuss gimora mora kanyo ang'o se mono uketo topic mar jutiju maybe we lost a standard. On the other side, watching what we could but unko kuma untiere tuna no ka an advantage. Nikech anytime emomi neno ka ponieti ngamachalo ka kumari is coming out to talk. Go watching au mari doge ngeny. Why? Nikech jothum gibongeni ka kumari wuoyo biro chanwaji. Omari jathum chalo pastor. Maya o kanisa ka wuono. To jok mo do dilemone kanyo kanida ke self ti dok dak e double room ama single room to ento koro owok dandora odhi dakare jopum gima gitimo sani en ni omari nigi ba ada biro tie bani ingen samali pisha yi tali pisha yi kangiyo joma ango is it true? Yeah. I don't know 100,000 kumi bingen jopum that 100,000 nga pesa gi in pesa machulo jotugo imanjo ga itengu which is very wrong. Yeah. In fact, spiritually, ijaku. Yes. Ichoko ginyingi. Then I be a chango pesa. Even that. Let me tell you. And if I'm very sorry for this, I want to tell you the truth of Mary. Majority, Mario teach, Mati on my band, so that Dandora, Gikayole. Very true. That is it. Namuango kangundo rodongo Dandora. Iwito jawa. Gikibira. Gikibira. Makibira to betinde koroge tini ke tume goyo Island mange. You understand? Yeah. Toja tum nelu wok Dandora. Odonje tumbo onga obana. To next month. Enu moja. Owo kumoja en buruburu Greenspan. Omedo timango, omedo dhi. Onyolo no pechoka. Kop choka echo kitengela. You understand? Nitiere gimoro ma watimo ma Nyasaye kende maboro mononwa. Wan gi ngato ke luongo ni keyboard. To kod wan gi ngato kai bene matin nitiere moko mo value Mcees gi moko. To moko be value ja drum gi kidogo. Lakini ja keyboard to sawa. Iwinja. Omari, do you know we having bands maji played mondo tie. Yani Omari ni tire go na go ngengo band na
lakini band no kata mana kama inidak ga won akiaga either in your family am your family I don't know yani means niya ine means divorce tiyo koda yani tijmiti yo regi magana ko pondo kitingo metelo which is very wrong. You understand? Ibe miko simu what the dala aneno poster it will be upangi ya wana peja ne even though koro mimi ni penjo ni imbe kanyi migeno ne kiyudo gimoro. Let me tell you pum totana sana jawa awuyo kaka jajawa onge kamotingo jok mofuo mogik moloya jawa. Yes, I'm saying this because of this. Omari to men teach. But most of us obey the last option can I say fail life. Nitenjo manota mo welding mo tamore or be a mechanic or tamore ABC what no attend me pum. Can you watch the Ivinja? Jomolo to matek upon their jawa. Omari etumkae jo tumanya lo biro gi certificates mag gi kata mar class aboro. Let me tell you, most of us kata mana posting in Facebook managers wa ema niko nwa those English. Neta kineno case moro kama chotimere kae ma do tumbade ko yudu kawa nigi post akian. Bokineno gino. Di copy paste. Di copy paste. They think you do source achiel. You understand? Yani no de onyibo ne tiko boro me dia pia enya dia jawa kai mutiko yok mofu so I'm telling you and I'm among them. Okadwa kwano rana kura antari because I'm also part of them. Let me tell you. Yeah. Nia jawa egi mago pon ngato fail life makoro dog mati todok dala manegi munyalo try mugik. Koro iwi juma ko chako ni Iwinja I love faking life. Yeah, faking life. Faking life. Iwinjo gi faking life ma ngama gi ngato goyo kwano ni ha jano chabiro gaiba to jano chako biro to gi meto gato mama chabiro yani jako mora bwana jatumo yie no mondo bed gi ngima machala lakini smartphone obed go omanyi go de I'm telling you this thing kiko cost smartphone Udonja diera side. Omari do this. No, Team Kama. Yeah. Bimondi create fake account. Sawa? Timan mamiyo mudayo moro. Muti muchunge babigari voko kata prado moro. Ticket kaka profile picture mari. Degree kata numeri ABCD. Immediately 1 month. Kupon jo tum less than 10 okono the inbox ni. Tingiza no jija miriamo. Yeah, you go to the Nicola Mary. Tano koro. Rita jaja. Mary me. Marry me. To parni ha. Jo tumete kama gini tie kopore no mari ni kata sponsor e moro. Kama ini tie lamo molamo. Kako nyalo chopo sponsor maro mari. Mane lambe mako chiugo kinyi to lamo. Yani what moro kata marni ya ni tuonu ga tiecha no oripo ben ngane do sebe do ngano mano onge ya dawa. Ere kaka nyalo chopo kanyo. Ngane ne kode but ere kaka nyalo. Ere kaka bia nyalo yude. Ok ni ati macha ni ngane amani moro. Ere kaka nyalo yudo macha. Na jawa bwana jawa ka. Ano onge. Wanere kaka kuru loko ngima unu se yudo dae. Ngamiti yo. Odo loko ngima odo go ngima. It is faking life. Yeah. Uno kono uonge ngima. Odo loko ngima ni kwa onge ngima. Be onge reke chume. Bre ye modako ge winjo simba. Tich mateko. Ga kar jo ma luru tich. Alafu tinde social media obiro iliche. Ene photo shoot. Benge gan tinde ni tinde ni tiere aken app telongo ni app morma minyalo multiply go kata mana crowd ma bed kama lipini lich. Kuri ngani woro ngane cho hit bwana ngata tanta loto pesa bwana. Lakini I'm telling inana jawaka anyalo kono ni jopumba dek ma are genuine and real. Ma dire gini fans. It is true they have fans. Anyalo kono nigi.
included me, aonge team ndok manigi fans. Ane jok ma fake go. Even the man. And that is why and mono chemo ni romo ki post no ni dujala performing so yukure. Live. Podiboro ghosti. Yeah. Niketinga na goyo kwano. Nia ado fake life for how long? Nindo tani ABCD. In fact one name one lead ineno. Kaza ni serikali nyalo gola chick moro ni pito te. Family tenya ka DNA. Jaja wa delete nigino na gida kitino ngok magli. Yeah. It go to Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Hormones need why you say dimono mi spam so bed mama chua minyalo nyulo nyati. Iharo Kisumo, Iharo Busia, Iharo Mombasa, Iharo Kericho. Ila upi. Ngadu wajo kaya manu jichupevu. Jichupevu ndo nyeltier. Ewa makiru uketu maracho maya. Giuse ngao. Manisoni in short, the ola jawa need to be transformed. Who can transform it? Dongun kaka joto. Une ajawa, koro ulikuwa those people kama. Because one way you are gore kaka Mcees, Unkatu yuaguru, tatrisi nya negi moru riembo gari. Oma, wariembo gari jo mage. Jotumba dima riembo gari. Anta ngejo tumbe mang'eny man gi gari. Kora kia ni mano gari. Mariembo gari ng'eyo gi. Ana ng'ang'ani gi riembo gari. Koro. Okoro uwe bagari kuru. Gima wacho. Enene nitiere gik moko ma wan gi teko mar loko. To nitie gik moko ma wang'iyo mana gi wenge wa. An sani alan. Talan gik mang'eny sana. Ani ena atenya nyaka ngiso geti. Adagala pudu nyaka TikTok. Kidhi miel Ohangla, miel piny kucho. Stage. When you give a stage to connect with spirit moko mag chiende madwa dhi keto family ni. Achana nayo, dance huku. Ile dimi ile stage manajua bose ide. Emichugi miele. I'm telling you these things are there, Omari. I just they to mama to nari yabo wo ko moro ajo nyi anasema uongo. Okauona huyo nani wako. Miele pini kucho. Ngamba ni to family. Kana una Mcees. We kuru mwa mole kila stage no be wa MC. Igo to guys stage manajua ko se bilo jire dukutie no ka kinyi go show. Ini ko pori to ine manyota ni do. Pori ni dire omatodaka sai ni hao. Mwajito paka kubalika rese kare nyota ni donkon. Bwana apeji. Inyalo ngiyo kata nyaka ni donjo music industry. Samoro kata pesa makoro idonjo ni ki compare kana po kidonjo industry maybe ke. But tie neno mai to koro gima kora tin. Karajo tume wama choko pesa mang'eny mung'eyo. Ang magitimo do yonge niketano. Gini gibe gichoko kitero kama tielo. Gitero nwe pesa. Wada ito wada. Meda eating na be eating my eating. Majogo tema. Ni gichoko mondo gembe gitero kumachia. Yale mori no ga interview. Jani yoni kata wangoro ichwa mono wangu choto. Chalo wangoro amoro. Kare chamba koro bor gichoko. Odeni kumachia. Chamba ni Mcees. Kare wakweto fe. Kare Mwenyezi one kwechu publicly. Gido gikwecho indirectly. Kozo privately. Gikwecho indirectly. Karo riade. Getero to we gari. Nondre mnyalo niye mwone gari. Giriembo gach na. Gari tiriembo. Gach na. Gari riembo gach na. Tinde stand moro walk John Saga ka. John Saga go mako. John Saga market jo to. Nilo yo mano gigete ka chopa mag tingo lite. Ni ko maka mago sepo ko mari. To ini ko mano ngato umana to nyoga. Takuna.
Gari ondeko Marinash. Marinash. Komba me. Gari komba la mato. Magana mto kama muongire wigini. Yo gwengu chemno hii no. Ibro hii dara no. Ni same to in gada no kuli grupo do. O seduo. Oh. Live osebiro. Live osebiro re onyidhi choma. Live osebiro. Yekol moka kwinyo no endo ma iluongo ne celebrity gossip. Wakuodho jo mose mbele winjo maber kabisa ni ngama miyo ngama wuoyi idwane iloso di monde mbele mbele kata kuponi ti du fans joge miel ge piny mano jatumbe mo wacho kende ike stage no loss ike stage loso kuponi ti shoka kama gore oko ge ajuo ga timiro nade ajuo lonyre duk ka kinyi osho ajuo ga lonyre ga duk one Mcees wake wano biro ga jatom ona biro ga jatom wawelo ka kuri wacho ni samoro momina ka ngato nyalo donje jawa ma ode kethre kidonje miel gi piny koni tiekri kare gimomiyo kata gesa kacha ngato kasani ngeno kado biro maloko kuketu wateli no minyo kalando kare maka jo mung'eyo watimore bwana nitie jo modage ni bwana gibi malo kacha gin pesa gi ora ge piny kare gin but kuro se konwa kuro Mcees uto watini ati the first step bedule group lazima waungane by the Mcees muungane kasto we ladruok MC ladore saidi donjo nyaka kumoko luonge kaka moru chuno ruwe gimoko luonge kaka nyori wacho chuno ruwe wacho ke tineno jogi no so plans ge ka gi ne team wasani ke gen kendgi ne gi se wuoyo MC te ile microphone ke ni luongo jo ming'eyo te wala nyaka jateni ma duto ni ande ba wala kodo wade support man ulu mukuni tingeni mine ni support mare ni onge ge mani gine kata chiel jo committee to pogo pesa ikono wada wacho ni ati ne koro ne jo committee timo but dong gi ovaga gi lungo ni ovakote wala no ka system man day to kana system to mana papa wala ino kala kani waseng'eyo koro kata kok chulwa wane Mcees to ang'eni tie jomoko machulore mose wajene ne joma Owekgi Ochayo wa anasedhi it's true gicheto sai to ng'ama Owekgi to China ri to nyalo yudo moro miweki to bende nyalo dakendi olunde bwana moro miweki bwana ng'ama Owekgi mochayo jino olundi bwana ine we bwana anang'eja puma duong' ma Ohangla ma jawa ang'eyo makoro se kendi dek bwana giri saka giri ai makoro se kendi dek ng'ato kendi to Ochayo MC ma kasti ing'e Mcees wagi kopogore go gena kopogore ge pengle kopogore ge anko sam wayiere ni Mcees modong kopogore ge menjake Mcees modong gen jo matin iwinjo ino kine age mar kebo makawili iwinjo ere japume ine age ne kopogore papati mana papati basa na mana papati gene maybe Elvis Kadori gene iwinjo but chutho ng'ama chai to nigo en moningo chai nikech chare ge nyathi ikore ng'ama chai koro ber kichayo saidi nikech ochare ge nyathi ko in saidi ka kebu makawili koni ni jakwecho kwani sero me age ne koponi ro me age ne koponi podi kwecho yes onyalo luongi ni jakwecho in podi manyo maisha iwinjo podi ng'iyo kaka ibed stable in fact wanyalo wacho ni ng'ama chalo kaka kevo maybe gi jok moko neji wado ko ng'e koro mkodi manyiso ni samoro kore yenge by far no konya dhi ege sama wachi machake machako fi makadori machangani manyiso ni jok ma wan go gi samoro wan waingo gi by far nikech at my age somebody can recognize you ni mang'ani man samoro touch of power touch of power ajira do ni mbimor makara japo mo wer lakini ibe kare fast gini kan koro sama be iwacho ni ati ipimo ri ng'ato pime ne to be ng'ane is it en age bracket mari kejini ko poni ati idhi nyero janesari ma kiasomo ba class ine ko to kiasomo ko chope class aboro chieth guok
Gisani ni endi wach mwa wego MCs. Kako wach nwa gijatom to kaka wanwari wogine. MCs wawe uru kiburi. Tote kiburi. Nyasaye nyalo mi were moro matin nikede tego wapinduru to jomo mer nyalo goyo koko. Weneno ni sechopo. Weneno ni sechopo. Wabedu joma puonjo. Koro kasto MCs begina ndoga. Odhi dwaro tich gi nyingi. Odhi dwaro tich kumoro gi nyingi. Koro MCs tafadhali siwinjo ne jogi gin giloso mare. Ohangla loso mare. Ohangla maber en achiel kende upcoming. Musiko ni mbele kan wadhi maber. Kose it. To gidown go yeng mapani nyalo duoke. Mapani nyalo duoke kuma nenti. Ora biye show ora bi ora. Amoro kodi bade. Biye ne kodi wane. Ora MCs oberejo ma serious. In fact an kane an gi teko to nakono MCs te. Owe teach. Ineno gik moko macha teach tinyalo tete ichu. Ineno gik moko machalo kaka rambe. Giluongo bina. Giluongo bina. Dong launching jo giluongo go bina. Giluongo Eriko Mondi. Tire Eriko Mondi ke biro kacha to nyera gi ji. Eriko Mondi go jok mane. Tile gigo jok. Eriko Mondi ke biro neno. Tinge ngama pod dhigo jo kanye njende ke. Kore Eriko Mondi nyaka Eriko Mondi monego rwak ji rwako. Obina monego bene rwako ji. Obina rwako. Bas wabiro ka obina. Obina ni ka obina kwa tira chieng nyango. Ingene ngama ko obina kwa nyango. Oge poster en mani koro no donjo ni. Ana MC donga tiyo ka ngane. Kya. Ana miya mic bwana. Ko kama to miye tag. Ba ingene obina to no semega nyaka deposit. Iwinjo biro ge ango? E pocket. Biro ge pocket. In kitiye ko kore kedwa lawo manager. Yapo ya miya kana fair. Ikia kumichude. Mano tabia manene no kokore ko tiko launching tilwa ka ne jano. Isemere bani no alwa ko nyakubina munu luongo. Obina munu luongo. No ndire ko ligani. Don't wasitiyo. Gotina kinyi bwana. Gotina kinyi. Ayu kaka beo. Pesa hili gotina kinyi. Kwa kimi kata 200 aidha piku. Kinyi. Obina tini ronjega. Eringa ronjega. Kora rambe MCs oningo quit. Koko luongi werigo. Kopo ni ingi pesa ni moroter. Nikech one you were gi get for nothing. Kala nyoro no chungwe get ni wage msoma. Wage. Wanyia msoma. Kisa nyia msoma. Kicha kichopo kendo kore kadi unu dhi kweche kwe. Wala di uwo wada. Di uwo godi. Iwo godi gi fuel. Gi feni. Donji nyia msoma ngi pesa ni. Donji manyo gi memando gi pesa ni. Mondi kwechi. Bibiro ko keteno kichamo. Wasani. Ubayo side lakini. Ni watinia wazani. Ube. Lakini urach side. El tiere kabe ongege muwe. Koro wanutieko. Me am sijano. Ikayudi jika kubura mora. I focus on funds and business. Okiwa nyinge costa. Funds and business. Which I did. Morone, sijano ili bihepi. Kore kilu wege. Jate hello. Adio, atote monango. Ana gugot na. Padei. Tingini seji usibetro no sanyongo. Osa, kinyi. Jaber mone mani. Jana sono sawa na bani. Ai ngado. Agela chuani. Lakini akero ningo sani ye. Hayo. Ya wajana ya pole uyowi. Juma di. Ajiel pokoro chuli. Iti credit masilinga alfachel gimi abi. Alfachel. Ne, iti yoga alfachel gimi abi. Alfachel. MCs must have their own standards, MCs, dancers, iwinjo ngama betu luor ajawa kai manager piano. Dongere wono wae. Eremi dahera ja piano. To jo piano go be mapi Gija drum set. Na okere jo muluor. Bwana jajawa nitie jo moko madhi nyaka dala dhi kwanyo jajawa gi dala. MCs utindo pong nyaka dhonam. Yani tekata ngato nyalo go koko. Pero nyalo wuyo sama ulo wada na ulo mondi wa mouthpi. We wuoyo. Miya kara fan na moro kel tengo kawa. Yani ne ngato lema dhonam dala winjo ka duonde go ni wewe.
Ai nenes. Ka wodi ma ilo na James Jaocho. Yana yari ana MC. Chimano no. Uchako wangu ya. Ka wodi ma MC Jaocho. Ni wewe ana MC wada. Okwa bitio kamano. We want to work like that. Okwa in fact gima koro nyaka wange jo MCs ni wan gi dia one gi comedian, one gi hyper. Kore ka one gi MC wan go kata yelo ko chuno ni ji onye. We chuno gini ena nani ai ko comedian, hyper and MC. Comedian inyalo go nyiero, hyper ichwako bugo. MC itayo bugo. Exactly. Koro nitinga ma full package. Nitinga ma nyalo time. Who has 3 in 1. Koro ka nitinga ma en comedy mober. Hyping talk sana. You like aningi na onge dual moro maduong cha. Unless niko poni. Mapinduru yaenda. No. Ado sama koro tom dimos. You seche ukora nyalo gine. You koro ko poni ati nini dwaro high pass. Tiwacho ni umaevi talk hyper yenya duokone. Ngare gin ke idwaro hyper nyalo kata tiere. Wapi bekono. Bulo! Banselekto mona bantia longa. Anse satena DJ mano hyper. Iwinja en kata koponi ati japom ne wer mane kairu wewe. Mikono ju. Sha. To molenga bang mikono ju ni pa. Koro tonge. Menizo ni chunye gombo ne ya sama je tuwuok stage tuwuok kombe. Yeah. Wana waholo wate. Waholo wate. Uo yawa one minute. Wenya gina zero mari jambo. Kore ka wan gi comedian. Iwinjo comedian en ngat ma owewa mos dunia. Iwinjo en owewa mos to nyiero. Koro wange gigi samwado nje jawa wachni anan hyper. Wadwa wachako yude jo varieties mopogoro pogoro wachni aniluonga ni hyper umari. No MC umari. Hyper umari. Wange comedian umari. Kore ka wangi maybe MC umari. Hyper umari. Comedian umari. Okinyam bere ni atini ngata ka wuok ni senga ngago wewe. Ana MC baba. See Jano te kaba. Bosa jano. Maratari. MC wonya gina. And mina ngama mzelo ko sugudu. But who are you? Asugudu. In the 3 packages. In the 3 packages. Yeah. Where are you? Are you a comedian? Are you hyper? Nikechokoni hyper raj. Hyper tineni engi kendo hyper odwaro ngama nigi duol energy. Kichingene edo changamusha jakongo mose o. Exactly. Mondo kolo oduoge kumwada. Wewe. Sha. Gori nda kumata goro chuni duge kumwada. Wewe. Mano hyper. Yeah. Manyiso ni ote mochwa katanga tumono ne oko wachini ye kanyuriet manane. Giro chwa. Wewe chaka. Manyiso ni gik mewacho onge batendi mechwako. Makatanga ngatu wiye dhi kuskus. Kano dwa golo mie bicho ko lalo. Chaki gol kendo. Chalo madwa gindo. Bas mano hyper. Comedian eni yudo ka jathum wetu gini bage. Lenga ritu jubed. Bere nganya luwo gidano bedo. MC to ko wacho manane ha. Otayo gini. Was it kama kumakoro achopene adone juchumalo wacho zile mawer no mano Kofi Makadori ero kamano konto maber no kumakoro wadhi wadono rwak kevo maka okocho ni yakwaji ni mano Kofi mina duno Kofi tuono nyake chai manige kuro MC te mo ni mondo gino bedo yano te mono odonje okar tiendo nyumre comedy matero to tekne. Oisa berga bese kwa magana pode do mana bailo LTN the truth meter luo trending relation kawuono ne wan gi jano the governor jano kwatie kwa doni gogi jo piny kecha ngini weche to ngeny udhi manyo wa chairman mar Mcees makuma koro gena nyaka do Mcees for amtie por inactive kendo anyalo paro ni ji matin no se register. Your Martin not register. Was it 500 or 1,000? It was 500. Yeah, 500. Yeah, 500.
jine kanyo no endo koro waduogu reform waweketo ni ati ana tiyo kaenda ana brand ngana tiyo ka Elisha ngane to tiyo gi papa timano upcoming udhi dok chien Mcees ibiro yanyu to pile anga te yanya mano content kaka sani dong kevo no yanyo ke mwa wacho kan koso everyone okay give me pando anke yanya mano advantage na anke yanya mano content na ema keto kan karango keto aka kok ne wach mar kevo ni kevo yanyu anu wakwecho Mcees kwecho. In fact koron odwa miyo waloso episodes mang'eny ma episode 1 episode 2 manyo anko Sam mundu kona no wacho ni kevo kodak e od dhako kora manyo anko Sam mundu kona od dhako no part 3 wacha kwa manyo ngati biro yie ba Gongwar matie ko konjo kuma gi yudi an kida yuda which magam sani Facebook Jano the Governor TikTok Jano the Governor YouTube Jano the Governor kila mali Jano the Governor watie ko hata kibiashara kioro pesa pebi Jano the Governor yoro pesa tail Jano the Governor kon gi business ni bwana kon gi ni okingama kon gi business ni bwana maka ng'ato dwari to manyi ana deal gi graphic designing which mag posters banners leuni portraits minyalokete korot which mag eulogies malendi en kan kajaja moro be gi mi contract mar ngane maro kinyo ko so gede medo be kumoro igeri Mcees kometo ne go gede actually I'm the Java business wise so can I mostly promoter I can just say Kevo has ever promoted me then we are working on a business with the Katalanda soon. Okay. Yeah. Right. Ingama ni kanyo endo ka in gi gima itimo minyalo promote godo Jano the Governor, please do so mondo mi wamed the mbele. Angama kelo ni chendo ni kaka pile idenda ni Marinash the truth meter parody cartel sani wagolo parody kachacha endo makwero jo ajawa timbe gi maricho iluongi kacha ne tabia mbaya idhi kacha tiwinje ti medo gero wago karach ni tiling ti comment marach ti yanyi ewejo ki yenyo ti yanyi kanyo baba dawa ya moto ni moto one school LTN Low Trending Nation.